kanye Nyamori nikech ing'eni ma e penjo maduong' ma jodala waduto tenigo. Kapok achopo kama jo ochim, it is important ni Willis owe wuondowa. Okuyu ose benefit from sirikandegi. Emomiyo kiyudo life expectancy mar Okuyu tiyudo ni gidak on average over 70 years to wan wadak less than 50 years. Okay? Iyudo ni siptande makore sani neno ka William Ruto kelonwagi. Mineno ka hospital ma Siaya bedo expanded, hospital ma Kisumu ketonwa gine level 6 hostel. Iyudo ni kor gweng' emo hospitande go nitie e Kiambuka e Nyeri. Nikech nyok gine e sirikal nyok gichopo ne sirikal. Sama nyok koro wachopo but sirikal ne ka gigo biro thurwa. Okay? Chiro mineno ka kore ka William Ruto geronwa chiro mang'eny Siaya, chiro mang'eny Kisumu, chiro mang'eny Migori, gi Homa Bay. Gin all over kocha. Makibet gi jogo kinyiso ni ng'eni wadwaro chiro to giwuoro ni uonge ga chiro. Okay? Nikech kech wasebedo ni wabor gi sirikal to gin machiegni gi sirikal. So nikech en go siepege ma oganda ma masawa go. Magi winjo go maber Nairobi ka to gi Kiambu kata Nyeri kama gidake no. Owewa wan kaka oganda maluo mondo watem yuayo ma wanyalo yudo water ne jowa mondo wachope level ma jogo nitie. Kore ka chieng' moro wawach ni koro kaka wacho wamire gik moko equally. Sani nyaka wasa kendo watem put pressure mondo wayud mwanyalo. So ipenja ni wachiko kanye. Kaka oganda mar Luo, the most important thing sani en ni programs ma jaduong' Raila Amolo Odinga nyo nindo koweyo ka already gitimo gi William Ruto. Ndara, pi, stima, weche mag thieth, weche mag osiptande, weche mag chirni. Mar going all over, wa ensure ni tijego odhi mbele kendo gibedo expanded. Secondly, en ni mondo wa make sure ni gigo odhi mbele for a longer time. Wami jowa manie sirikal gi support, at the same time wami President William Ruto support, mondo wabed ni wanyalo bedo gi program until 2032. Thirdly, en ni nokawa igni chakre 1994 nyaka 2007 mondo waik Raila mochop kama no nyalo chung molo sirikal. Okay? During this period ma wane sirikal ni watem tiyo gi mwandu sirikal gi structures ma sirikal mondo wa prepare yuwutwa moko mondo ikre yuwutwa kata nyiwa moko mondo ikre ma chieng' moro wabede gi wuoyi moro kata nyako moro manyama ko nokumbwa manyalo laronwa piny. Dwaro presidency waket kando matin mondo wager thurwa kapod wagero jowa mondo tegno sani ok ine kwa romo dwaro presidency. Ng'ama ne githoche ka Willis ni githoche monyalo dwaro go piny ana luoro gi Raila the entire country between 1996 gi 2007. Ang'eyo how hard it is. Okay? Mondo chieng' wager wuoyi moro kata nyako moro manyalo luoro piny ni girombo madwar mwandu minyalargo telo machop kama Raila nyochope manyalo loyo sirikal mabed president. So at the same time it has been proven ni jitemo sebede presidency this Kenya ka ok gin ga joma ok kucho kalaro telo ni dwa overthrow sirikal. Otherwise Raila dino retire as a president. Gin joma nie system mondo tigi system manie kanyono mondo gidonjgo e telo. So nikech root mar dwaro yo e thimcha otamore olidwa mana to nam ataro wateme yo mar kaka oganda moko setiyogo ni mondo wa make sure ni chieng' moro wuodwa moro kata nyaro wadonjo. But even as we wait wayude development mwanyatero thurwa. Okay. Willis to nikech gin maber en gosiepe manose kawo mwandu mag Kenya ka jowato chulo suru en winjo nyama maber kod gikuno. Wewe wan watine jopiny. Wadong' gi daka ng'wen kenda da miyuda kari ariyo ng'ato ng'ato. Wachak kodi Willis.